Jatend piny Kenya William Ruto yango ni agucho omenda mar dongruok National Infrastructure Fund ibiro sidhi ayanga juma manyien. E twak mare kaunti ma Taita Taveta e kinde mane olimo kar dak mar lee mar Tsavo, Ruto wacho ni aguluno dhi reso Kenya malach e chenro mar dongruok e bwo mise mag sirikand Kenya Kwanza. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E twak mare kaunti ma Taita Taveta gwenge mag Lungulia e kinde mane olimo kar dago lee ma Tsavo, e kai ma jatend piny William Ruto oyange ni agucho omenda mar siro dongruok e kidienje buora National Infrastructure Fund ibiro sidhi joma manyien mar bugo dongruok makare. The National Infrastructure Fund will be ready this week. I know I announced to the people of Kenya that we are creating a National Infrastructure Fund where we are going to mobilize resources from the budget, from proceeds of privatization, from royalties, and use it to attract more money. In fact, 3, 4, 5, 6 times more from the private sector. Ruto koni omena no geto bugo dongruok nyadi uchiel mar sir ma Kenya yudo kowuok e sekta mag ji giwegi. Jatend piny okoni mabiro chiwo thuolo mar chopo kare gedo mag kuonde dongruok manyo omendo remie ka ogeto gero yewni madongo 50 to kod mamoko 1,000 mabiro konyo e choko pige ne jopur kod pith. Na ndio mliona juzi nimetangaza ya kwamba ni lazima tujenge dams 1,000 kama taifa. Dams kubwa 50 na dams zingine 1,000 kuhakikisha ya kwamba tunatega maji, tunaweka storage, tunaweka harvesting ya maji, ndio tuhakikisha kwamba iko maji ya kutosha ya wananchi, ya wanyama, ya mifugo na ya kuzalisha chakula kwa taifa letu la Kenya. Kendo bende jatend piny oyango lokruoge mosego e sekta mar limbe. Kendo lero ni chenro mar menyo muga manie kar dago lee ma Tsavo madhi muonyo omenda maromo milioni 606. Wote Taita Taveta tunaunga mkono kwa hili ghafla ya leo. Na kwa kweli nadhani Taita Taveta tuko karibu kufikia pale. Manake kama tumekuwa na mbuga pori kubwa zaidi ulimwengu mzima ya rhinoceros, Mheshimiwa Rais, kwamba kutakuwa na hoteli 5 mpya ambazo zitajengwa mahali hapa. Hizo hoteli 5 mpya itakuwa ni ile hoteli ya high end. Mtu akikuja hapa analipa $500 ama $1,000 kwa siku moja. Mnaelewa hiyo? Hiyo ndio inalipwa. Hata kule Masai Mara hiyo ndio bei ya kulipwa. Nyinyi mnanielewa? Ruto ukoniko chopo higa mar 2030 to chumi Kenya dhi nyuol kendo dongo e kod bilion 5.8 e wi choko mar osuru mibiro yude sekta mar limbe. People of this county pale nyuma na tulikuwa tumekubaliana na nilikuwa nimetoa maagizo kwa KWS na wizara wapange vile tunaweza kugawana mapato ambayo yanatoka katika hii mbuga za wanyama wa pori. Walter Nyambaga, Ramogi TV.